Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo koda ngima makare. Mabro tae chendo ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo ni jalonywa osechopo e studio ka. Yena mondo mi arwake obonyiso wanyinge en wuod kanye olonye weche mage kaito ene modhi miwa topic kata twak mawuoye odiechieng' makawuono. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, iluonga ni Eli Charles Omogo, an ja Homa Bay Rangwe, aja game. An daktari rang'iny mar clinical officer, alonye weche mag konyo weche matucho apoya kata konyo ji e yo mar aruya. Kamano. Wadendo kacha ni first aid Yes. Wamula ne konyo mar aruya kata first aid e yo machuo kapok wadonjo e twak kwa makawuono. Ang'o momiyo ber ka ji ntiere koda ng'eyo matin kotenre kod weche mag chiwo kony mar aruya kata first aid? Erokamano Ruth, nyadi mang'eny ji yudo masira mopogore opogore, kuonde mopogore opogore, kuonde tich, kama ng'ato e wuotho kata ndara ni e safar, onyalo romo gi masira mar apaya, to ka in gi riekono mosemii gi jalony, to yot mondo mi ires kodo ngima nikech first aid kata kony mokwongo en gima reso ngima mapiyo kapok ng'ato ochopo e lwet laktar. Kamano. Nitiere ga kidienje mopogore opogore mag kony mar aruya. Kawuono adwani mondo wang'e ni kidieny achiel wanyalo wacho ni CPR. Okang'eyo ni CPR kwanyalo pime ni CPR en ang'o, kwanyalo kete gi dhulu mayot mondo mi oganda wawinje. Erokamano. CPR en lony ma itiyo godo e reso ng'ano ma adundo ne ok gwech maber, adundo ne ochung' kaito yweyo mare bende koro onge. Koro en rieko ma itiyo godo gi ng'ano motiegi mondo kosetiegi to koro inyalo reso ngima, inyalo chiwo adundo ma nindo kata adundo ma ofail. Kamano. CPR nyaka bed nitiere weche ma gik ma weche gi ochung'negi, inyalo leronwa mana matin? Erokamano. CPR tiende ni cardio pulmonary resuscitation. Cardio en owuon nyiso ni adundo, to pulmonary en hotogoro mane yudore nyaka ei adundo. Kaito resuscitation en process mar chiewe no kata chukete mondo chako ti kendo. Mano e gima weche gi ochung'ne. Cardio pulmonary resuscitation e yo machiek en CPR, sorry. Ma en yo ma en keto adundo mondo mi otipo nono ne odhi ka gima odwani mondo mi olegea kata obed mang'oyo e tich matin tikete mondo mi ochak odhi nyime gi tich, nikech waduto te wang'eyo ni seche ma adundo ok ti makare to ngima ng'ato nyalo lala nono. Wadwani mondo mi ang'e ne gimomiyo twak ma kawuono ni en important, Charles. Erokamano. Twak ma kawuono ni en important nikech samoro ng'ato nyalo bedo ni dala to ineno ka king'iyo ng'ato neno ka in inyalo paro ni en ng'ama osewito ngimane, to ka ibedo gi rieko ma kawuono koro wadwa wuoyeni, to inyalo konyo ng'ato mondo tokeno kisekonye tiringo tere e lwet laktar mondo omed rese mokalo kanyo. Koro en important kata en gima nigi nengo ahinya mondo wapuonj joka nyanam kawuono gima CPR en to gi kako nyalo konyo ng'ato ma adundo ne olege kata odok chien e yor tich. Kanya madoni mondo mi chak godo twaka ara koro konywa koro puonjwa kaka weche mag CPR nyalo konyo reso ngima kata nyalo miyo adundo mane ochako bedo mayom yom dhi nyime kod tich. Erokamano. Ma keta mondo awach ni adundo mang'oyo kata ma tich otamo en ang'o gini manyalo kelo ma mondo timre. To kwaseng'eyo ni ang'o makelo ma mondo timre, to wabiro ng'eyo ni to ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni adundo ng'ani obedo mang'oyo kata obedo mayom yom ma koro ok oti kaka owinjo ti pile. Namba achiel, ang'o gini manyalo keto adundo mondo obed mang'oyo en ni ng'ato nyalo bedo ni en e wuoth to yudo ajali mar barabara to adundo ne obuok ma yo machiek nyalo wach ni heart attack. Koro sama adundo ne obuok tibro yudo ka adundo neno koro ogo break ok oti. Koro ma wabofwenyo ni ma ng'ama dwaro CPR kata cardiopulmonary resuscitation owinjo bed resuscitated mondo adundo ni ochak oti kendo. Ang'o kendo mwachak wang'iyo, waboyudo ka ng'ani en ng'ama unresponsive, en ng'ama king'iye tineno ka kata iluonge to ok ine koyieni, manyiso ni pache olal. Namba adek en ni en ng'at ma gwecho mar adundo neno be koro onge kabisa, iwacho ni pulselessness, oonge gi pulse, adundo ok gwechi, adundo ok ti, kae to yweyo mare bende ibiro yudo ka koro ogamo yweyo.
magi weche ma kineno to mano ng'ano madwaro CPR, manyiso ni ng'ani ohinyore. Samoro en ng'at ma en gi tuoche moko e dende mapile, ng'ato nigi tuo mar sukari, ng'ato nigi tuo mar pressure, kae to gimoro obwoge, to sama obwoge no to adundo ne ogoyo break. Magi duto gin gigo manyalo kelo ng'ato mondo obed gi heart attack, kae to adundo ne fail. Ka adundo ne fail, ng'ani wanyalo konyo gi CPR. Magi gik mopogore opogore manyalo miyo adundo ok tiyo makare kaka dwarore. Ok ang'eyo kaka jalony Charles seche ma adundo ng'ato go break kata ka seche ma adundo ok ti kaka dwarore. Onyalo dhi kuom thuolo marom nade, kuom nyiriri adi, kuom dakika di ka ng'ato pok owito ngimane, nikech wate wang'eyo tij adundo, kaka adundo nochwe onego bed ni otiyo sate. Seche mogo break kaka wawacho ni, onyalo dhi ka ng'eny ahinya kuom dakika di kata nyiriri adi. Ng'ano ma adundo ne ogoyo break nyalo kawo dakika 10 kapod ongima kata inyal konye. Mano machiek mogik. Jomoko nyalo dhi kata dakika 20 nikech ibiro yudo ka muya pod donjo, oyueyo, to bedo no oyueyo, muya donjo mar oxygen, to remo ma winjo kawo muya no tere body parts, remo ne ma koro adundo ok nyal goyo. Koro yudo ka pod onyalo kawo dakika moko madhi 20. Mano emomiyo ng'ama itimone gimiluongo ni CPR dakika 20 mokwongo, aeto ichako icheko ni be gimitimo chokelo lokruok moro, be yueyo duogo, be adundo duogo, kamano Ruth. Yes. En wach ma kaponono ni nyalo mako ng'ato kata ni adundo nyalo bedo kod chandruok, ok onego bed ni kawo thuolo malach mokalo, nikech seche ma adundo kawo thuolo malach to ok odhi kawo remo, ok dhi kawo oxygen madwarore mondo mi oter kuonde mopogore opogore mag del kaka obo, kaka chuny, kaka obwongo kod weche makamago ma ang' nyalo kelo hinyruok. Emomiyo ber ka wang'e weche mag CPR en keto kata miyo adundo oti e yo makare. Okipimna risks mag CPR kaponono ni nyalo bedo. Risk mar CPR en ni ng'ata nyalo bedo ni ng'at madwa timo CPR okia timo CPR. Koro manyiso ni obro timo gimoko winjore. Kuom ranyisi, nitiere kaka winjo ket lwedo, nitiere kaka winjo kwane. Inyal kwane kuom ranyisi, abro lero mbele kacha ni winjo kwane adi, to sami kwane no ikwane maromo nade kuom thuolo marom nade. Wayudo ni kaka koro ka en nitie kaka iketo lweti, to iluo lweti wi wadgi, kaeto idiye nyadi 30, kaeto ichiwo gimiluongo ni rescue breath kata kudho ne muya ma nyalo rese. To kamano yudo ka samoro ok inyal kudho muya nikech kaka corona nobiro to nwagolo rescue breath nogolo oko, kaeto nobedo replaced gi gimiluongo ni oxygen, muya ma michiwo medical oxygen. Koro kuom mano inyalo diye nyadi 30, kaeto iketo rescue breath 2. To ka ok inyal chiwo rescue breath, tinyalo diye between nyadi 100 nyaka nyadi 120 ei dakika 1. Yes. Ma risk maduong' en ni kaponono jagono machiwo CPR okia chiwo CPR. Kaponono ni okia, chandruok mage monyalo kelo kata midhiero mane monyalo kelo ne jatuo. Namba 1, ng'ato nyalo bedo no okia chiwo CPR. Achiel, ibro yudo ni obro diyo kaka winjo diyo agog jatuo, to ok odiye mochop kaka winjo chop. Koro manyiso ni onge gimotimo, medo mana kelo risk ne jatuo mondo jatuo ni ong'ielo rengo. Namba 2, onyalo bedo no diyo mang'eny mogik. Nitiere kaka winjo be ni diye inch 5 kata inch 3 kata sentimita 5 kadhiye. To sami diye no nyaka iwe ma kisediye modhi piny tiweyo moduogi, iluongo ni recoiling. Nyaka imiye chance mar recoiling kapok ichako idiyo kendo. Kaponono no diye modhi ahinya. Yes. Koro sama ng'ato timo CPR nyaka obed gi lony. Nyaka obed gi lony namba 1 mong'e ni nitie gimiluongo ni LLF. Listen, look and feel. Nyaka i-listen gi iti, nyaka i-feel gi lweti, to nyaka ing'i gi wang'i mondo ine ka be ing'iyo ka be iye kata goge be ting'ore malo, ni chest rise. I-feel gi lweti e butume ka be muya wuok manyiso ni oyueyo. Kaeto i-listen, inyalo listen to yueyo mare kata ka be nitiere sound moro amora mogolo. Koro ng'ato nyaka bed gi lony. Ng'ama onge lony nyalo medo kelo madhara kata chandruok mang'eny ne jatuo wani momed wito ngimane. Ma kelo mondo wawach ni ng'ano mochopo kama ng'ato hinyore kata kama ng'ato tuoe, in mikwongo mule no,
i-determine mang'eny kaka chango mar jatuo ni dhi bedo. Yes. Mama en chenro nyakwara mogi ajwang' ma waduto te onego bed ni wachiko ne itwa wawinjane nikech ok ing'eyo seche ma ng'ato nyalo dwaro CPR. Ok ing'eyo seche ma ng'ato nyalo dwaro mondo mi ikony adundo ne mondo mi ochak tich. Ok ing'eyo seche ma inyalo yudorie kama kama. Emomiyo wantiere kod Jalon Charles e studio odiechieng' ma kawuono wang'iyo ber CPR inyalo konyo adundo mane ochako bedo mayom yom mondo mi ochak oti kendo. Nipimonwa kata kaka onego bed ni time. Nitiere kaka ni wachonwa kata ni onego bed ni igoyo nyadi 30 to ilisten, iluk kendo ifil. Seche ma ilisten tiende ni iwinjo ang'o matimore ne jatuo ni, iwinjo ka ing'iyo, ka iwinjo to ing'iyo kaito ifil. Inyalo fil ka ponono ni muya bende wuok e ume. Pimnwa kaka koro itime. Idhi kama masira otimore, kama chandruok nitiere, samoro ng'ato nolwar e pi. Ichako gi kanye? Erokamano Ruth. Sasa michopo kama masira otimore, kichopo nyaka iwach ne jogo ni to in ng'a. To kopo ni in achiel kuom gi kanyo to in gi rieko kata isesomo rieko ni mar timo gimiluongo ni CPR, to koro dong' jogi ong'ei, koro idhi mana mbele, ikono mana gimidwa timo. To ka ni ionge kanyo tichopo, to namba achiel nyaka iwach ni an ng'ane alonye gini, we ane watem konyo jatuo ni kata we mondo wakony jatuo ni. Kisetimo mano, kaka na wacho cha ni ibro timo assessment ne jatuo miluongo ni scene size up. Ibro ng'iyo jatuo kako chalo, ibro ng'eyo ni to jatuo ni en jatuo madwaro CPR koso nitie gimachielo minyalo timo ne kopogore gi CPR. Koro kisetimo kamano, mi introduce, mi wuoyo kodgi, tibro chako, ibro ng'eyo ni kise listen, mi feel, mi look, ting'eyo ni jatuo ni ka en odwaro CPR, tichako. Namba achiel, ibro kao lweti, ka in ng'ama tiyo gi lwedo korka chich ema itiyogo mapile, tikao lweti ma korka cham tibro keto e agoge. Kiseketo e agoge, mokwongo nyaka ing'e ni adundo ni kanye. Ma en diere adundo, nitie gimiluongo nipple line. Koro e bwo nipple line ka nyaka diere ka, ikadho diere matin, mano kama adundo nitie. Koro kiketo lweti kanyo, tikao lweti machielo ma korka chich mitiyogo pile, tiluo e wiye. Koro ibro time kama. Kiseluo e wiye kama, tibro keto agog jatuo, kaeto idiyo nyadi 30. Sama idiyo no, kopo ni nitie ng'ama chielo man bathi, tibro kwaye mondo oting' ni wi jatuo, mondo kik bed ni idiyo jatuo mondo adundo chiew to muya, hotogoro mar muya to dinore. Koro nyaka yud ng'ato manyalo ting'o ni tike kama mondo kik muya bed ni ok donji. Kamano. Koro kaka na wacho ni bro diye nyadi 30, kaeto ichiwo gimiluongo ni rescue breath kata muya mikudho nyadi 2. Ibro yudo ni ka ok inyal yudo mwano kaka wacho, to itiyo gi mashin moro miluongo ni BVM, bag valve mask. Bag valve mask en gino ma idiyo to ochiwo muya. Inyalo chwoye oxygen ka in go, kata ka onge oxygen ma in go kanyo, tinyalo kete aketa tidiye. Koro yudo ka samoro ka ambulance obiro, to ambulance nigi muya ma oxygen. To ka ambulance pok obiro, to ibro yudo ka oyieni mondo itim gimiluongo ni CPR, hands only CPR. Timo mana gi lweti kendo en adiye between nyadi 100 nyaka nyadi 120 kuom dakika achiel. Kamano. Awinjo ka ikelo kidieny machielo ni hands only CPR. Yes. Kang'eyo ka nitiere kidienje moko kata types moko mag CPR. Kata kamano kapok wadonjo e kidienje mamoko, wantiere kod picha moro ka ok ang'eyo ka picha ni onyise maber kaka ni wacho ni onego bed ni keto lwedo, tiketo kama adundo ng'ato nitie. Iketo kama adundo ng'ato nitie, mana kaka na wacho ni kama diere ka iluongo ni mediastinum. Koro ikwano mediastinum ka nyaka nipple line. Koro kinde ka iketo lweti kanyo, mana kaka ng'ano keto no en kare kabisa. Kamano. Tiluoyo lwedo nang'o mondo mi ang'o motimre, nikech donge pod inyalo keto achiel titimo CPR maber. Erokamano. Ka itimo ne ng'at maduong' kata adult, to nyaka iti gi lwedo 2 mondo ka i-achieve gimiluongo ni depth mowinji achieve, kaka wacho ni en centimeter 5 kata inch 3. Ikao lweti ka ijati gi lweti korka cham achich, to acham ema bed piny, to achich man gi teko ni ema bed e wiye mondo konyi diye maber. Ibo pimo ni seche ma idiye no
ang'o matimore nikech ma en adundo ma samoro ok ti maber seche ma idiye no ang'o matimore adundo ni seche ma idiye no lokruok mane madhi bedo ne jatuo ni tang'o momiyo endi 30 kapo nono ni ok ochopo 30 bende lokruok nyalo bede ka 30 gi pok ochopo koso kapo nono ni 30 gi ochopo to lokruok pok obede onego bed ni timang'o kuom mago gi moko mathoth nyakora mogi ajwang' yienwa wakaw yoyo ka waduogo to kanye mwachako godo kae to nomulo gimoro ni hands on CPR tenene mitimo gi lwedo kende ok ang'ayo kantiere kidienje mamoko odhi pimonwa bang' thuolo machuok mokalo miyo kik isudi. Tikod kuri nego buya seche ma buya pod tindo mondo tiegi te moloyo ka gisebedo madongo. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polisi. Yes, ajuri. Stop it. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Okanyal keto ngima baba na. To kanyal poga nyuola ne. Dame. In kineno ka lewni gi ok mori, inyalo dhi kama chielo. Kora kwai inwe ketho sechena. Bitu osewachna weche mang'eny kuomi. Kik idew. Bed in gi anyuola moro amora. Solo mitena chaka duogo kendo Nigini ringe hemba chaka duogo kendo Ayo Solo mitena chaka duogo Amosa utejo kanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi yud wenda marwa parie manene kaka skiza tune mari, idio mana *812 *784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jotumbe duto. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantere kod Jalon Charles olonye weche mag chiwo kony ma aruya kata first aid. Kang'iyo kawuono wang'e weche mag CPR seche madundo dhi ka gima odwani mondo mi obed mang'oyo kata obed ma okti kaka dwarore. Nitiere kaka inyalo bwoge mondo mi oti maber. Wawacho kacha ni CPR nitiere kod kidienje adi Charles? Erokamano. CPR nitiere kidienje ariyo. Achiel
en kidieny ma itiyo gi gimilo ni hands only CPR. Tiende ni in dala kacha tionge gi gik miluongo ni equipments kata mashinde kata gigo madwarore mondo ng'ato okony kata ikony ng'ato. Kuom mano in ng'ama ni dala ibiro mana timo gimiluongo ni hands only CPR. Tiende en koro onge machine mitiyogo ma special, en mana in gi lweti gi pachi. Koro mano namba achiel. Namba achiel ni en kama ikawo, asewacho ni ibiro kawo lweti ti ipango maber ewi wadgi ti koro idiyo godo agog jatuo between nyadi 100 nyaka nyadi 120 ei dakika achiel. To ibiro timo kama nyaka ine ka jatuo ni ochiewo, adundo ne ochako gwecho kata ochako yweyo kata pache chako duogo. Mano ibiro ng'eyo ni gimiye timo cha okonyo jatuo. Namba 2, ibiro timo kamano nyaka jolony bi, nikech seche ma itimo kamano kiseneno ka odhi malach to owinjo bed ni iywayo tol ne jogo ma biro gi ambulance kata nyamburko moyiedhi mondo okony ji aruya, mondo ka gibiro ti hand over negi. Koro mano hands only CPR. Namba 2 en kidieny ma koro iluongo ni equipment CPR. En kama koro itiyo gi mashinde mopogore opogore. Namba 1 awacho ni ibiro tiyo gi bag valve mask ma en oting'o nyaka hotogoro makelo muya kogolo mar oxygen kogolo e mtungi mar oxygen ochuo kanyo kaeto ki en koro idiyo agog jatuo nyadi 30 kaeto idiyo bag valve mask nyadi 2 mondo ochiw muya. Mago gin techniques 2 kata sets mag CPR. Bende inyalo yudo ni samoro ka ng'ano matiyo ambulance obiro gi nyamburko mar ambulance to obiro biro gi machine miluongo ni AED. AED en machine mopuodhi kendo losi ma en ochiewo adundo ma kata okidiyo agog jatuo. Koro ibiro yudo kidiyo kaeto itiyo gi AED kaeto AED chiewo adundo, kelo shock machalo mar sitima mondo adundo ochiew. Kamano. Awinjo ka director napenjo ni bende samoro nitie ma ng'ato nyalo diyo makal. Wasebedo gi cases ainago. Makadhe nade? Midiyo saidi mo ikalo kamano konego beni chope. Mane momiyo no wacho ni lony winjo bedie, ming'eyo ni winjo beni diye 5 centimeters kata inch 3 kamano. Koro winjo bede ni wapuonjore mondo wang'eni to winjo diye marom nade. Tut mar diye no bedo marom nade mondo wabed gi lony mondo kik idi mokalore. Nikech ibiro yudo ka mar ng'ama duong' ibiro tiyo gi lweti kama, to mar nyathi ibiro tiyo gi nyathi ma koko nyuol makidori ibiro tiyo gi lith lweti 2 kende kama ma ibiro keto tidiyo godo kama. To ka en ng'at ma nyathi ma okonyuol kawuono bato duong' kata jaiga between jaiga 3 kadhi nyaka higa 10 kanyo, to itiyo gi lweti 1 full. Ka en ng'at mang'ongo to nyaka iluwo lweti 2. Lwedo 2. Kamano. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Gima Jalon Charles wacho ni kinde ka kinde nyaki neni seche ma ichako timo gigi duto te tiseluongo kony. Ma ambende hapa ni gima important Charles madwa ni mondo mi ler ne oganda wa ber luongo kony e seche mowinjore kapok ichako timo gik moko duto te kaka CPR. Erokamano. Nyalo bedo ni in kama masira otimore kata kama ng'ato tuoe tichako CPR kapok iluongo kony mar ambulance kata nyamburko mopuodhi mondo oting' jatuo ni mondo obi okonye, to aeto jatuo ni ok odhi maber, gikone owito ngimane, to inyalo bedo gi lweny gi jogi wede jatuo kata jogo man kanyo. Nang'o? Nikech gin gibiro neno ni in gimitemo konyo ni imedo hinyo jatuo, emomiyo jatuo timo ang'o? Owito ngimane. Koro ber ka namba 1 iywayo tol ne jogo man gi nyamburko moyiedhi mondo oting' jatuo mondo obiro ni to gikawo, ilero ne gimotimore gimisetimo timiyo gi jatuo to giring gitere osiptal. Sama gitere osiptal kamigoye simu cha
kata skami ywa tol gin bende gibro ywa tol ne osiptal man machiegni mogik mondo ringo kaw jatuono ringo ter kuno kapo obed stabilized kapoko omany kode kony mamoko. Koro ber ka ywayo tol ni nyamburko makonyo ji kata ambulance mondo ka ambulance biro to yudo ka nitie kama isegiki. Yes. Nyalo ketie wach mapok ni dware yudo. Kamano. Kech samoro imbe ni tema mar konyo tipo ka kendo riche makoro dong ni ma okena gima ber kata matin. Yes. Na njo kimulo kamoro kar ni wacho ni breath niluonge ni life breath niluonge nao mano mane ma kose tim CPR rescue breath. Yes. Kanye mane antiere mulna rescue breath ni to ena marango titime nao. Erokamano. Ndalo machon kapok ne wabedo gi tuo mar corona, rescue breath ni timo gi dhok. Iyudo ka ng'ato timo CPR or chest compressions to kosediyo to ng'ato machielo biro to kudho direct dhog jatuo. But nyaka ne corona bi gimiluongo ni AHA, American Heart Association, nogolo chik mondo mano golo oko kabisa nikech ok ne en hygienic kaluwore gamo tuo, nyalo gamo tuo moro moloyo to tuoche mag respiratory diseases. Koro nogolo oko. Koro rescue breath matinde ichiwo gi BVM mana kaka nasewacho, bag valve mask emichiwo godo rescue breath ndalo tinende ni kata ndalo makawuono. Ma koro wach mar rescue breath no eno onge mabe konego wa discuss kata nikech onge ne janeno entiere ne ng'ano mobiro gi ambulance man gi machines monyalo timo godo rescue breaths kamano kata osiptal. Ne jagono mantiere kod lony manyalo timo rescue breath samoro otime to jomoko bende dwa hakikisha ni otime yo makare, onego beno time nango? Ng'ama nigi lony kendo kodwa time gi bag valve mask to yiene, to ka onge bag valve mask to tinde onge kamano. Mano rescue breath tindo golo kabisa nikech ji yudo kod tuoche mopogore opogore kamano. Erokamano ahinya. Adwa ni wadonje kidieny machielo Charles kaka wanyalo timo CPR ne nyithindo mantiere buigni achiel. Na winjo kimulo kata weche mag lith lwedo ariyo. Wadwa ni mondo mwadhi mos machop kuom jok ma hikgi oseniang kata samoro jok ma hikgi osebedo madongo mokalo. Nyithindo mantiere buigni achiel. Yes. Erokamano. Nyathi makidoro makoka onyuol kata onyuol en gi ndalo 2-3 nyalo bedo gi shida, kaeto idhi osiptal tibro yudo ka itimone CPR, ibro yudo ka ikawe tikete kata kitanda, kaeto itiyo gi lith lwedo ariyo. Kisetiyo gi lith lwedo ariyo tidiyo nyathi, idiyo nyadi 60. Nang'o? Nikech yweyo mar nyathi kata adundo mar nyathi gwecho matek moloyo mar ng'ama duong'. Koro en idiyo mar nyadi 60 kaeto ichiwo rescue breath. Mano nyathi ma kidoro. Nyaka nyathi ma kidoro ka koro wakete nyaka higa achiel. Tok higa achiel to koro chiwa 30 gi rescue breath ariyo ka en e osiptal. To mana kaka nasewacho chien kacha ni ng'ano maonge osiptal rescue breath tinde bedo maonge nikech ng'ato onge gi gik mitimo godo rescue breaths. Kamano. Mago ma ne nyithindo makidoro kaeto mag joma dongo kae makoro nipimonwa ni iumo. Iketo lweti ewi wadgi kaeto idiyo nyadi 30 kaeto ng'ama chielo tichiwo rescue breath ka une osiptal kata setup ma ng'ato nyalo tiyo gi bag valve mask. Yes. Mondo mi nyakwara monge jwangi winj gi majalon Charles pimonwa wantiere kod picha majaber mokalo kaka ka nyathi ntiere kod chandruok e adundo ma bende ne Charles osenyisowa ranyisi ma kineno tinyalo chich. Picha ni hapa nonyise maber mokalo adua. Inyalo pimonwa wach picha ni matin. Erokamano. King'iyo picha ni tineno ka jalony man kani otiyo gi lith lwedo ariyo, kaeto kosetiyo gi lith lwedo ariyo ibro yudo ka wacho ni nipple line. Neno nipple ka ene wang nipple line ka to biro e diere ka, kaeto odiyo. En koro okiti gi teko mang'eny, ng'eni ma kidoro ma choke ne poko obedo motegno ahinya. Koro idiye kaka wacho ni idiye nyadi 60 kadhi piny,
kae to nyathi koro pogore kendo gi mar joma dongo. En koro kidiye sentimita 5, en koro idiye sentimita 7. Nango nyathi mana kaka wacho ni adundo ne gwecho mapiyo moloyo mar ng'ama duong'. To ng'ama duong' adundo ne osetegno koro gwecho mos. Koro kuom mano idiye nyadi 60 kae tichiwo rescue breath. Yes. Mabende seche ma itimo ma nyaka ikuongi nitiere gik ma inyalo ng'iyo kapo nono nitiere gimoro e dho nyathi kata e dho jatuo manyalo miyo muya kik kal. Ang'o gini monego bed ni ng'ato look out for? Erokamano. Nyalo bedo ni nyathini en nyathi manochok kata gimoro de no omadho chak gimoro de kata otugo gi gimoro to muonyo gino to moko. Koro ing'eni gicho dino muya ka wach ka nya tiyo gi example mar wi chupa mar pi. Otugo godo kae to muonyo nyathi ma ja higa 1. Sama muonyo no gicho dhi odinore hotogoro mar muya. Koro muya ok donji. Kuom mano winjo bed ni ikuongi assess nyathini. Number 1, you look around the child. Ikise check around the child, you will try to feel to muya be wuok. Samoro muya ok wuogi nikech gintie gimodine. To kise look, me feel, you can also listen ka be ntiere gimoro ma move around kata ke ntie sound ma nyathini golo. Inyalo ng'eyo kifwenyo ni en choking kata gimoro deyo nyathi to koro inyalo temo mondo igol mana kaka ndalo mochien kacha nwawacho ni inyalo temo mondo igol gino to ka ineno kok nyalo wuok to koro chuni mondo mi ibro timo ne CPR kapok idhi e weche mamoko. Yes. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu yeno wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime mondo mi watiek chenro wa makawuono. Miyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Loverman, you ain't no better. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako bonyeza *811 575 #. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Jumani erogo mar nyithindo. Wan gi gik moko mabiro moro nyithindo duto. Chakre talanta, tedo, nyaka miel kod thumbe mamit. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi en igachiel nyaka ne piny Kenya wit jamadar Francis Omondi Ogola. Igachiel sani familia Ogola pod chunygi lit mar lal jamadar. Kuyot nyaka Samuel Hussein nikech kamane ne jenolo mako ne duong'. To gin pek mage ma oganda manigeno sir mar jamadar kale. Nene okonyowa e yore duto. Sana sana kuoma an. Ai. To gedo mar kanisa kod geno mar lweny chal nade nduru e Yalego Usonga. An mana yaone chaj. Ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok manogola ne nitie. Mondo yud sigana ni kod chal mar kuyo mapodo mako Alego, tudri kod Walter Nyambaga chieng' Jumapil, saa 1 kod saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. It's a very unfortunate situation for the country that we have William Ruto
sitting in the office as president of Kenya. Mane jatend migao JB Muturi omedo makamen ko jatend piny William Ruto ko wacho ni Ruto en jamibadhi ma ok owinjore telne Kenya. George discipline mare ne discipline mo ka National Youth Service ok no jalweny. To no act kaka jalweny. Nitie gik moko mano nyalo puonjowa. Mose modhi operation to watimo kaka jalweny. Martin ong'ere wi jating dai mar Raila Odinga Jojo Duora. Kata kamano jomo setiyo kode miyo wasigande marariya. Jatend migao mar omenda John Mbadi osingo neno ni gwenge duto mapacho kam oyudo pok marome budget mari komenda 2025-2026. Ok wayie gi list manogole e portal mar ODM. List mawacho ni women leader and Michael Otieno. Chairman Main Street and Youth ni. Ywaruok mapek ewi nyinge delegates mabiro dhi chung e yiero mag jotend duond bura mar ODM e wards kod kuonde chung od buche e kaunti ma Homa Bay pod medo gidore. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ponono ni ichopo kama masira otimore, onyalo bedo masira mar pi, onyalo bedo kata ni jatuo gore agoya piny makora dundo ne ok tiyo yo makare. Iwinjo ka dundo ne ok dhi yo maber to idwa ni mondo mi ikonya dundo ne mondo mi ochak tiyo maber. Ibo timo gima oluongo ni CPR mabende wasebedo kwalero kod Jalon Charles nyaka ne chenro ni chakre. Wadwa keto picha mabende biro nyiso ka gima ng'ato nitiere e kama oyude masira kaka koro wantiere kod jatuo wani. Charles daher mondo mi pimne oganda wa okang' chakre mokwongo gimonego bed ni ng'ato timo ponono ni ochopo kama jatuo nitiere kata kama masira nitiere. Erokamano Ruth. Kichopo kama jatuo nitie mokwongo, abiro wuoyo gi joma yudo ka gibiro pimo na ka ne mabiro gi ambulance, abiro penjo gi motimre, gibiro wacho na ka onge gama noseyudo thuolo mar timo ne gimoro to an koro machopo ni abiro timo ne gimoro. Abiro biro takunga adwa ng'e ka be owinja. Hello, iwinja? Ok owinja. Koro ka ok owinja namba 1, abiro keto jatuo ni kako owinjore. Kasekete kako owinjore. Abro kantie gik machalo wuoche morwako, abro golo ne oko. Kaeto kapo ni ng'ato nitie manyalo konya, tabro kone mondo obika mondo oting wiye malo. Iluongo ni head tilt, chin lift. Ibro tilt wiye kama te itingo tike ni kama. Samitimo kama to miyo hotogoro mar muya yaore makata ka lewe kata dande no bet marach kama mominore to koro bro riere tir mondo muya odonji. Sama muya osedonjone ta abro kwayo mondo joma nitie machiegni nyalo biro konya. Mana kaka na wacho Ruth ni kawo lweti ma korka acham ka ng'ama tiyo gi korka chich. To nikech lwedo ma korka chich ema koro nigi teko. Ikawo korka chich no iketo kuom korka cham, kaeto na wacho ni ing'iyo nipple line, kaeto ma en diere miluongo ni sternum. Kaeto between nipple line kae gi sternum emikete lweti ni, kaeto koro ichako timo CPR. Na wacho ni ibro kwano nyadi 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Kaeto ng'ama koponi nitiere bag valve mask to abro ikete ume ka kaeto idiyo ne kama mondo miye muya, to ka onge tibro kwane kamano nyaka nyadi 100, between 100 nyaka 120 kuom dakika 1. Kisetimo kamano kuom thuolo mar dakika 20 tineno ka jatuo ni ok respond. Unyibeni sami timo mani iseywayo tol ne iluongo ni medical help koponi in ng'at mane konyo jatuo ni to onge ambulance. Koro sami ywayo tol ne ambulance mondo obi. Ka ambulance obiro to ikawo jatuo ni tiwacho ne ambulance ni ma jatuo ni ogore piny kata accident no bedo to pok nyamburko moro moro kawe. Koro watimo magi ma setimo CPR cycle 1 to pok otimo ang'owa, pok ochiew. Koro ibro bigi stretcher kata spine board to gi load jatuo kaeto itere osiptal. Kamano. Wabedo ka kod kidieny moro mabende samoro ng'ato waneno ka gima faint, samoro adundo ne ema ok gwech maber, kata wathoroga bedo kod yo ma wakwadhogo muya. Ok ang'eyo kama ginyalo konyo koso? Ruth,
ma nyalo konyo ma chal mana kaka ndalo machon nyalo ka ng'ato ne bleed to de wan ne nyalo wacho ni kaw kitamba ket ne pi magi bodo ka samoro ng'ato ne nigi high blood pressure to iketo ne kitamba no to kueyo nyalo kueyo blood pressure kata nyalo konyo weche moko koro sama ifuadho ne muya no muya mifuadho ni en mana oxygen en mani koro mifuadho ni to en muya mokikoro oting'o nitrogen oting'o muya te kidienje te mag muya but kopo ni tiyo gi muya moa osiptal moketi mitungi cha to en muya moselosi en mana oxygen kende koro en odhi direct tiyo kode yot koro mifuadho ni bende konyo mondo namba achiel inyalo ka ng'ato faint kata mana nikech liet koro sama ifuadho ne muya no tikonyo cooling mar dende koro muya ni bende nitie kaka konyo nikech fainting ok bi mana nikech ng'ato ohinyore nyalo kata liet kata kama ji ofundore mang'eny ng'ato nyalo faint koro inyalo kata ka liet bende nyalo timo ang'o nyalo miyo ng'ato faint Charles samoro bedo ga kod cases ma ichopo e scene kama ntiere masira kata kama ntiere jotuo ok en jatuo achiel kaka koro marwani samoro gin kata ji adek kata ji ang'wen to in ng'ata achiel kata un ji ariyo to jotuo ng'eny matamre gi nono thothne utimo ga nang'o ubalance ga nang'o mondo mi ng'i ni ng'ani to dwaro kony mapiyo piyo moingo ng'at machielo nikech ngima ji duto te mataka erokamano Ruth kichopo kama masira otimore ibiro yudo ka koro jatuo nani en unresponsive en ng'ama ok nyal winjo kata iluonge ok oyie Ruth ng'ama yudo ka ni accident scene to ok nyal kata wuoyo mano ng'ama ni marache moloto kiyudo ng'at ma ineno adier ka tiende otur mobet kama to goyo koko to pod onya wuoyo ohinyore mak mana ni pache ngima pache ok owilore kata ng'ama pache olal ni koro ng'ama winji chak godo en ng'at mineno kok wuoni ma en ng'ama ni marach kech nyalo bedo ka en ng'ama samoro bedo gi head injury koro remo oringo donje obwongo koro chwer gi iye koro ma en ng'at mowinjo mi priority sama ichiwo kony yes seche ma samoro nyalo dhi machop kata 100 kaka ni wacho cha itemo diyo itemo chiwo CPR tok timre ma in owuoni ng'ama chiwo CPR ni samoro iwinjo ka in exhausted kata iwinjo ka iol onego bende timo nang'o mondo mi omedi teko mar dhi nyime nikech imbi iol jatuo ni bende pok ochiewo kony bende pok ochopo erokamano nitiere seche moko minyalo wacho ni to en seche mage ma koro winji stop CPR namba achiel en ka ambulance ochopo kata ka iol in kaka ng'ama ni timo CPR Ruth nyalo time kata kuom dakika 30 koro iol ma koro ionge teko ma koro gimitimo ok kony jatuo oyieni mar timo ang'o aweyo kata luongo ng'ama chielo mantie ilerne kaka owinjo tim kae to timo ang'o okonyi sama igamo muya matin koro kisetime mineno kiol many ng'ama chielo inyalo kono gimotimo to in kanyo ti direct nikech kata iol to koro direction inyalo timo ang'o inyalo chiwo yes seche ma isefwenyo ni to case ma serious ma en ng'at mokuo ng'at mok sudi ng'at machielo to nyalo bedo ni nyalo wuoyo nyalo sudo intere kod jok mokuogi ariyo kata adek ambulance obiro achiel bende nitiere thuolo mani ambulance nyalo ting'o ji ariyo koso kanyo to bet nang'o erokamano Ruth ambulance e chik oyiene mondo ting' jatuo achiel to seche moko kaluwore gi space mane ambulance luwore gi ambulance mane ma in gi ambulance maduong' koso matin to jatuo ka in gi space manyalo romo jotuo ariyo to be in gi yath midhi konyo go jotuo kata resources madhi konyo jotuo gi te to in ng'at achiel be idhi nyalo handle jotuo ariyo to kineno kok nyal emomiyo koro iluongo ambulance machielo nyadi mang'eny ibiro yudo ka ambulance magwa kata ka awuo kata boma moro nyaka osiptal machielo katero jatuo to ayudo masira mar apaya kotimore ndara abiro chung kata jachik nyamburko na abiro chung to kosechung to watimo gima nyalo timo sama watimo mane wasego simu mondo ambulance moro amora manyayudore machiegni oringo bi otim ang'o okonywa kendo res jotuogi koro ki in gi capacity mar ting'o jotuo ariyo moro ohinyore ahinya to moro ok ohinyore ahinya chik oyieni to chutho ok owinjo bed ni ting'o ariyo kionge gi capacity kata ka nyamburko mari mar reso jotuo tin seche ma oganda waneno chenro ni samoro ichopo e scene kata kama masira otimore ineno ka ji ng'eny kendo joluoro kama masira nitiere no ere kaka inyalo nyiso oganda wa maneno chenro ni kapono ni chopo kama masira nitiere ikia gimonego bed ni timo en ang'o monego bed ni timo kar luoro aluora kanyo gi koko to jotuo bende nitiere kuonde ma kamago erokamano ibiro yudo ka seche moko Ruth ichopo kama masira otimore to in michopo gi nyamburko mar konye ni ema gichagi goyi gi kidi ni timo ang'o ideko to deko
timoni imbe no onge ng'amo mi wach mapiyo. Namba achiel, kichopo kama masira otimore jawinjo na to gimowinjo bed ni timoni many king'eyo nembni mowinji go tigoyo mondo ambulance obi mapiyo, nikech samo kigogi mondo ambulance obi mapiyo in emidhi wacho ni ambulance obiro modeko. Koro kuom mano wakwayo mondo ambulance igoyo kichopo kama masira otimore, ka ikia gimowinji tim, chak gigoyo simu. Ka in igoyo simu, ng'ama chielo manyalo ng'eyo gimowinjo tim matin biro chako mondo chak ang'owa ochak timo gimoro, to in igoyo simu mondo ambulance obi. Sama igoyo simu nyaka iwach niya, in ng'a, in kanye, ang'o motimore, to jogo hinyore nade, weche 4 in kanye, ang'o motimore, tang'o ma itimo ne jotugo sechego kata gihinyore yo machal nade. Inyalo wacho ni an Eli Charles, an Kondele, ayudo ka masira otimore ka, jomoko tiendegi otur ji 2 to ng'at achiel ok wuo, to remo wuok e dhoge gi ume gi wang'e. Koro ng'ama biro gi ambulance ong'eyo ni gimo expect kata gimo oneno kodhi yude kumochope mara masira en ni ng'ato tiende oturo, ong'eyo ni bed no wuok gi splints kata gigo mirieyo go tielo no kendo itweyo matight mondo ogeng' ne rem kendo ogol gimilo ni further injuries kata kik jatuo ni med hinyore. Kamano. Awinjo kiwacho wach mar goyo simu. Yes. Onego beni bedo kod namba monego beni goyo simu. Thoth oganda wa onge ga kod numbers mag ambulance kata numbers mag emergency. Inyalo nyiso oganda wa nang'o kuma nyalo yude numbers gi kata gin mage mondo mi oganda wa onge indike kamoro nyaka ramoge joma kapo ni nodhi matek to inyalo bedo kod speed dial ni kata mar simu. Erokamano. Nembni mwagoyo gin ntiere 07 00 395 395. Machielo minyalo goyo en 07 38 395 395. Bende nitiere moko miluongo ni toll free kata inyalo ywayo toll nono. En 1199. Kata nitiere ma 1514. Kamano. Koro namba gi kaka 07 38 Yes. 395 395 kawagoe ibro kawe kata sani inyalo tema ni Ruth ibro yudo kikawe sani kendo ibro yudo ka ng'ato wuoyo kodi e yo manyangafu ahinya, obro lero ni en ng'a to en kanye, to obro penyi ni to konyi nade gi sechegi. Koro ka ng'ato save namba no save nang'o? Emergency ko ambulance. Oseva ni emergency ambulance. Thothne mawacho gi gin ambulance mag Red Cross. Yes. Magi yudore kamora mora pacho ka. Giyudore kamora mora county step 47 pacho ka ambulance go yudore. Kamano. Kwa tieko twagni Charles nyalo nyiso oganda wa nang'o? Anyalo wacho no oganda wa ni namba 1, sami neno ka nyamburko mar reso ji okadho koketo siren kata sauti mo ogolo no, to keto lights bende mil, yie iwene thuolo mondo kadhi mondo dhi ores ji. To in bende sami yudo kama masira timore, ywa simu kata ywa tol chon mondo wayud wach chon kaeto wabi chon wares jatuo chon, nikech wan e Red Cross ka wacho ni time is life. Sami ketho matin no imiyo ng'ato hinyore. Koro kik iketh sa mondo wakony ji e seche mowinjore mapiyo piyo. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi wabogoyo mana namba mimiyo wago koso. Kidwaro ambulance to nembni mawacho go to ng'ama dwa penjo moro, namba na en 07 43 495 590. Inyalo nuoyo 07 43 49 55 90. Erokamano ahinya. Iwinjo kata nyakwara moge jong weche mag CPR ne watere kod Jalon Charles. Jalon Charles wacho kata ni time is life. Thoth ne ji wacho ga ni time is money, to kawano ido kata ni time is life. Kiwinjo ka nyamburko mar ambulance biro yie mondo mi iwene yo kaka wamedo ketho sa e kaka ngima ng'ato masa moro ntiere nyamburko ni medo yudo chandruok. Ne jogo picha mawa, ne director na, ne producer na, ne ji duto temo chung mochano chenro ni waduoko ne gero kamano makende. Maduong' moloyo in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka tagino ni ndiko namba go mondo mi wayud kaka wanyalo konyo ngima nikech life time is life. Time is life. Ilonga ni Ruth Otieno, oriti masani.